Yes. Erokamano. Raila no oketo 9 points agenda meki. And 9 points agenda mane gik moko chiko mane Raila oketo mbele ka speaks to gik ma jo Africa dwaro. Koro da poge into 4 kijenje ang'wen. King'iyo Sahel region gin gi weche modhi gi njore. Ma ni neno ka wach mar France okelo weche mang'eny gicha gigolo military manye konyo gi mwalo kucho ne gise. Koro kanyo nigi problem mar insecurity. To Raila, one of the points agenda manye oketo nyen peace and security. Nyaka no dhi olos wach makanyo no. Otherwise kanyo Sahel region dhi bedo kama koro dhi bedo matek ma wadhi bedo affected kata kaka ginjore matimre Kenya. Number 2, no lose wi rawere. Youth bulge mane Kenya kata globally nyaka no walose, nyaka no wache, because Gen Z ok no biro gi gima nyien. Ma ne na dola mano chier. Man was jo Kenya osebedo go for a long time. Look, nyangi kata nan of eminence after 2008, 2007. Negi keto the 4 points agenda. And agenda number 1 nen wacho rawere. To Kenya osebedo beda sidikendi mosekalogi. Osemana wito wacho no oko. Ma gima nyo biro mar jenzini no chiro enana dola mantire kapile. Okay, gima nyo manyo bugo jini jenzio kawuono kodi the street. No chako nenre chon. Koro Raila benyaka dingeni wachi rawere Afrika mzima. Kwa South Africa to west to east to south to gikarwa kanya kodi uwe nyawadose lose climate change mokadwa nwa machielo Raila nyaka di ngim matut odi nyaka di watch economy in terms of investment. Kingyo investment kaka jo Africa trade gi EU, kaka Africa trade gi US, Africa trade gi British. Ido kantire a lot of imbalance. To mineral resources manti Africa ka from a number of think tanks. Watch only one resource, African resources. Manyalo pido wa kendo wa mejo moko. Koro Raila nigi tich matek. Mardi keto gini in practice. Ni resources wa ma Africa gi. Binya tikod gi maber. Ma mejo Africa konyere. Number 2, mondo di o lobby EU, o lobby US, o lobby British. Mondo trade balance, imbalance mantire kane. Maki ngiyo tido ni one waido matin to joka ido mangeni kuma. Raila nyaka di lose kecha one of the agenda modi no watch as economy. Lastly, Raila nyaka corruption in Africa. Resources one go. Tibro neno ni most of the resources mantire kagi ji matine ma control. Ok nigi control nigi manage ge kao to gi keto fuke gi. To nego be ni gik makonyo Africa kaki ngiyo gik mwa produce ngeny gik moko lal kuonde moko. Raila nyaka di bed steadfast ni agenda ne maduong en mondo lose wach mibadhi momako countries in Africa, because king yo economy the corruption index in global kata last year Transparency International ibore ka most African countries mokao nembni machien mogik. Koro mano be gima nyako dio wache and mogik women mabe no se wacho gender equality. Okonego beno wacho ni should be included. Women should not be included. Mine wach mine gi nyithindo manyiri nyaka kete table. Kendo sane kwacho ni mine ng'eny matindo benge. To decisions mwa make be directly gi affect jo manyiri gi jo mamiro. But in Africa, kingyo weche ma affect mine gi nyiri opogore kaka gi affect jo ginene jo pinje molonyi. Nge kaka Kamala Harris. Gima koro nyegoe ni kechoko nyuol. But iparo ni nyako mowuok Africa ka ene dhi goye gang'o. Idhi goye gi weche mang'eny. Nikech makwongo ok odhi sikul, ng'eny gi ok odhi sikul. Number 2, gionge go economic opportunity. Kata modonje siasa gibedo meted a lot of violence. Koro mage gik marele be nyaka dhi nyis ni weche madhi gi mine gi nyithindo manyiri be nyaka kete opaw mambele. Then Africa debate level makaka European Union kaka debate. Then what do the Africa cabinet G7 obey the radical measures from Africa within Africa mami wadi mbele kuto joka bengewa ni Africa be wan gi thuondi madongo ngi our sovereignty nikigo logic mang'eny sani. To be honest, among your companies be Africa. Why do you think companies are leaving London, are leaving US, European Union to come to camp in Africa? Number 1, a ready market.
we have. And why are people from outside benefiting Kawanto one ready market, number one. Number two, one mineral resources. Makembe ni miketogi loso to mineral resources be benefit wa. Kogi kel lweny Congo, kogi kel lweny Sahel region, mo wuok konyo jogwe Raila nyaka dhi wat wechegi. Mag Afrika tiel kuom gi minerals mopogore bende yudo wacho ni chiro bende nitiere wasi maber kikompare na pimo kod pinje maoko. Ainda popote kwa watu wach makama bende mar mondo mi ogai mar Azimio Raila Odinga yud kom makama bende kiser mar ombulo ko tim mana kende inyalo paro bende Mudavadi noketo team mar experts kanyo kata na piny wacho mpacho kaini noketo team mar experts ma bende biro bido ka konyo ogai mar Azimio Raila Odinga